Rumba taratibu, rumba santima. G-Time senior producer kaachiel gi Vicky Olare. Vicky mano waya mane? Sayanga Studios. Mae kinde mapare era, mae kinde mapare era, Peter Jawa ondo na pare era, Nyadundo wuok Ong'onda na pare era, Awuor gotieno Ajwang' na pare era, Awuode gi Mose Osese, Awuod Otieno na pare era, Awuode Nyausao na pare era, Nyakwar Okumu we apare era, Omino Kus apare era, Omino Chieng na pare era, Ayuore Nyaramba na pare era, Nyathi gi Kathi we apare era, Nyathi gi Suba apare era, Apiti wayang'ola Nawero nyako nyathi karachuonyo, Jango maweri nega Nawero nyako mama mefina, Nyadundo were nega Nawere nyako abito lera nani, Jango maweri nega Nawero nyako abito nyadundo. Jokarachuonyo ating'o nu osimbo ne unyuolo thuondi Makonyo piny, to ne unyuolo awete makonyo piny, to ne unyuolo adipo makonyo piny, uchak unyuolo lieta makonyo piny, uchak unyuolo atomi mamoro oganda, uchak unyuolo ndanyako orito ngimana abito nyamaro abito lerana muwinja wero nyano ketho wuoyina abito lerana muwinja wero nyano ketho wuoyina. Nyathi ga Wiko maora, nyathi gi Regan maora, nyathi gi Masi mayura, nyathi gi Alex. Alex kare in engineer mar Awendo Sony. Kichopo Awendo Sony kanyo imos time in Avril e mama yao, mama yao. Abito lera muwinja wero nyani nyare luor oluoro babana jodongo oluoro mamana nyare mar oluoro wetena jodongo oluoro kwerene. To kata an uwinja wer ni nyani omiya luor jogweng' awinjo puoyo ni nyani nyar dak, jirenda awinjo wacho ni nyani nyar dak, deya awinjo wacho ni nyani nyar dak, jodongo awinjo wacho ni nyani nyar dak. Kirango nyani, nyani ler pile kidonjo e ode abito rito ler to kata kombe to pedho ler onego kwalo kanyaraban to thiro iwe ka kombe kombe kodonjo e lepe to ndiso twech koloso wiye to ndisore kowuotho e ndara jokeche tuomore odiyo poch iwe nolore ndege. Kitale nyajodongo ni kitale nyarumaro ni kitale nyathi ga Alex ni kitale nyathi ga Wiko ni kitale Yuro Chieng ni kitale nyathi gi Masi ni kitale Yuro Kumu ni kitale Lek Nyaramba ni kitale Tichalo mama na kitale Tichalo wetena kitale Tichalo babana, kitale Tichalo wetena. To gima kwayi wendo abito lerana ye winja chunya pok ogombo na chwanyi toto chunya pok ogombo na chwanyi toto kopo na chwanyi iwe na kosa na dhano ema koso kopo na chwanyi iwe na kosa na dhano ema koso. E kuteleza si kuanguka kikitudha gi jirende toto kik ing'i gi mon mochayo chwogi kik ing'i gi mon mochayo deyegi kik ing'i gi mon mochayo kweregi. Irit odi dichuo yudo tek otieno wuora wacho ni nyani long'o nyane nyaka nyuom. Otieno wuora wacho ni nyani long'o nyane nyaka nyuom. Abito lera ni seche ng'ada thum koro kuro. Abito lera ni seche ng'ada thum koro kuro. Sie. Eric Ombura, ine injinia mar stima e mosna Regan. Onyango duo, Onyango mosna yuora, mano mino chibo. Omejo kare in okil, kare in okil. Ani yelelelelele, kawuono to yelele. Otieno wuoro golo dhok, kawuono kinyumo jaber. Jokemo golo jowi, kawuono tinyumo jaber. Girepo golo raw, kawuono tinyumo jaber. Osiepo wuok te, kawuono tinyumo jaber. Ojuso golo gari, kawuono tinyumo jaber. Tokino golo gari, kawuono tinyumo jaber. Odhis kambi golo gari, kawuono tinyumo jaber. Kenyatta donje koti, kawuono tinyumo jaber. Ondinyo donje koti, kawuono tinyumo jaber. Onyalo donje koti, kawuono tinyumo jaber. Biwo galo donje koti, kawuono tinyumo jaber. Jothumbo donje gari, kawuono tinyumo jaber. Chris odonje gari, wuod Akech. Moto donje gari, wuod Phoebe. Mwalimu donje gari, kijana mdogo. Ayoro donje gari, kawuono tinyumo jaber. Ayoro kichopo mbita kanyo, imosna ariyo, kaachiel gondech. Toko yanka, kawuono ka piny lich. Beno yanka, kawuono ka piny lich. Sodo kelka, kawuono ka piny lich. Kong'o kelka, kawuono ka piny lich. Bibi okelka, kawuono ka piny lich. Awito modho kong'o, kawuono ka piny lich. Muyoyo modho kong'o, kawuono ka piny lich. Ondhijo kuote kong'o, kawuono ka piny lich. Jothumbo madho soda, kawuono ka piny lich. Nyajundo toye gweno, kawuono ka piny lich. Okumo toye gweno, kawuono ka piny lich. Kenyatta modhe bia, kawuono ka piny lich. Kichopo wado kanyo, imosna Moyoyo. E Moyoyo mosna Sylvester. Moda wuod Phoebe, mosna Fina. Mano mikae. Nyausa ominwa, lamno motegno. Ukonyoru gi jaduong' Olule, Father Julius gi Mother Jane. Mano kitare kanyo. Chris wuod Akech, Chris mosna Martha, mano mkai. Regan karine puth mkati, karine puth mkati. Odhinya, mano miel mar Odhinya. Kathi marwa, nyathiwa, chogo, mosna driver Manyara, nyathina somana motegno. Ka ruoth oyie, abiro nyono kodi kuma nokonyon koda no. Okech kare in e koyo, jaduong', mosna minute ni te. Omos wuod Jogandi, karine jakwaya. Baba, biro matek, dhi mos, dhi mos. Okumu marwa, nyathiwa mosno chieng' mominu. E mbich, mbich. Masi Otieno, kare in e kastamba mabig, in e kastamba mabig. Ajoji, Mosna Onyango ile, kitare kanyo. Abito chiega, emera ket mana kwe osiepa. Kata obedo ni lwenje gowa kamano, Nyasaye wuon duoko. Ok en owewa ka nyithi kiye. Omiyo mak Yesu kaka jarit mari. Ndhiwo gal, mano injinia. Chuor mon ariyo, to nitiere te. Asekoth, asekare in e chumbi nyiri. Mosna babu Wanjira, chuor mon